Erokamano nyako Ramogi kuom kete RamogiTV en saa 7 mar odiechieng' thuolo ma iyude weche manyien mago ma waikoni e mesawa mar kawo weche manyien wantiere kod mathoth mage weche maomiyo pek. Tutakuwa na registration nyingine ya fertilizer phase 2. Saide tulitangaza, kuna wengine walikuwa nafikiria ni mchezo. Piny owacho chano ndiko jopur manyien ne chenro mar yudo mbolea ma nengone oyueyo. Baro onge ng'ato kosetiyo gi pesa mang'eny moyombo mo wuoyo gi ji mang'eny mo lande mo dhi e kot motieko. Koro ng'ato ningo mi thuolo mondo serve the people of Kenya. Winjo dala onge gimi chaki wacho kendo. Jokanyo mag UDA Nyatike koni jo Azimio dhiro twak e kindgi Kenya Kwanza mar manyo lemo e sirikal. Ni muhimu sana kwa kila mwanafunzi awe akijua ni kitu gani ya kula, na si kupenda kwao ni njaa ndio wao watoto wamekimbilia kula hiyo mushroom. Kuyo nyokwa kogweng Maganze Kilifi kinde ik mar nyithindo 5 manowito ngimagi bang' chamo obuolo motimo kwiri. Nyakwara Mogajwanga kaka pile ibro bedo ketudi kode namba mar 3 bendi yuda achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar RamogiTV achiel kachiel, Twitter @RamogiTV bendi chakyudowa achiel kachiel e Facebook mar RamogiTV. Watu wakodi kinyisa pachi weche mopogre mwakeloni gielak seche gi nyinga Uchieng' Emmanuel bedi kode chakruok nyaka giko. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni piny owacho dhi chako chenro manyien mar ndiko jopur ka gichiwo mbolea ma nengogi ogonyore. Kanoloso nyoro e limbe mare gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak, nowacho ni ndiko manyien geto jopur mane owe oko e chenro mokalo. Rigathi notelo ne arambe kanisni 10 mag ACK kanisa ma St. Mark's ACK Church e kar chiwo bura ma Nandi Hills kama nochake chenro machiwo mbolea ma nengogi olwar e kar kano cham ma Kobujoi. Gachagua nowacho ni piny owacho mamalo biro tiyo gi governance mondo mi chenro timre makare, komedo ni piny owacho odwoko piny nengo mbolea ma kilo 50 kuwuok shillings 7,000 nyaka 2,500. Registration nyingine ya fertilizer phase 2. Saide tulitangaza, kuna wengine walikuwa nafikiria ni mchezo. Wiki ijao tunatangaza another program. Sasa muambie watu wenu wawachane na mambo ya maandamano, wawachane na mambo ya sufuria kwa kichwa, waende wajiandikishe, wachukue fertilizer, waende kwa shamba. The only way to bring down the cost of living is through enhanced productivity and increasing of the yield in our farms. Na tunawakaribisha hao kwa mambo ya ukulima, tumewakaribisha wakuje tukae na hawa kwa mambo ya ukulima. Tunajaribu, tumepata bumper harvest, tunashughulikia mambo mawili. Kutafuta dryers ya kutosha, tukisaidiana na hawa magavana, ambaye ile kiwango itawekwa, mkulima atalipa nusu na serikali italipa nusu. Kadhi nyime eni jotelo mag duond buch UDA mayudore kar chung bura ma Nyatike ochayo twak madhi nyime kind kweth mar Azimio kod riwruok ma Kenya Kwanza kagiwacho ni twagno en mana mar ketho saa ni mar onge gima twagno dhi nyuolo. Kagiloso makalda kotelni kod jakom board mateko gige lweny NRA Edik Omondi Anyanga. Gikoni Azimio winjore omi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar tiyo ne jo Kenya kendo chwalo dongruok mopogore kod siasa mag buok kod rocho agenda mag piny owacho ka jakom wa keini mag UDA Migori Jackie Paul okoni piny owacho ma Kenya Kwanza osinyiso dwaro matiyo gi jo Kenya duto ka okwayo oganda mondo bed kod horuok makare kuom jatend piny William Ruto. Ano kanyal support kendo wanjo Nyatike kwa support wachno. Nikech ka ng'ato no se yombi, ma ng'ato no dhi e court, ma court bochako ng'ado ni no yombe. Mochako dhi kata mondo many kia gimoro kia mondo gol ni ang'ocha. Kia saba to wanonge Migori ka. Koro pod walarango. Ok wadwar gima dhi loso president marach ne joma biro chien ni ng'ana mose yombi tidhi wacho ni wabar. Kose yombi tikelo confusion ni wabar. Baro onge ng'ato kosetiyo gi pesa mang'eny moyombo mo wuoyo gi ji mang'eny mo lande mo dhi e kot motieko. Koro ng'ato ningo mi thuolo mondo serve the people of Kenya. Winjo dala onge gimi chaki wacho kendo. Omiyo gima ni Bomas of Kenya ano kana results madhi wuok mabe nikech ka dipo ni gin jadieri tang'o mi jomoko pod kiro wach negatively. Akwayo oganda mar joluo wariure uru wabeduru gi moro achiel ni Nyasaye ema yiero jatelo.
wang'ni wamiye uru jalango ni William Samoei Ruto. Ohero joluo, uneno ka jogewa osekawo miyo telo. Machalo gi wuodwa Mheshimiwa Omondi Anyanga, uneno komiye telo maduong' kachacha. Ang'o ma pod wayware ne kode? Ka wadhi kamae, ni pile pile koyombwa to wadwaro no pognwa mkate nus. Pile pile koyombwa wadwaro mkate nus. Mano wanyiso nyithindwa ma chiengi ni chieng' moro kata gitelo, gimbe gichako gigolo koko bilagi to koko gi kelo dhao. Ni wadwaro mondo jowuog oko mondo join party ni. Wadonjure party mar UDA nikech ene party mar sirikal to kende ene party makwa bede to wadhi yudo konyruok makiny. Kapod wantiere weche motenore kod duond buche jaod bura mogwel Sabina Chege koni duond buche ma Jubilee ochung' motegno kendo ngirore bwo telo mare. Sabina mane lose county ma Narok kar chung' bura ma Narok East okone kwetha Azimio ni owe bwogo piny owacho kod ng'anyo kendo chak tiyo kod piny owacho ma Kenya Kwanza. Chege okoni jo Kenya nosesudo kod ngima tok doho ne yango yiero ma William Ruto kaka jatend piny. Omedo ni bwo telo mare duond bura ma Jubilee biro medo tiyo kod William Ruto e chwalo dongruok ne jo Kenya. Ni kwamba ni vizuri kuwe na mtu. Kwa hivyo tukasema sisi na wale ambao tulichaguliwa katika Jubilee, sisi hatutasema twende maandamano. Siwezi sema nitasabotage hata ile small effort wale wanafanya. Kwa hivyo mimi msimamo yangu na wajumbe wangu wa Jubilee na chama ya Jubilee ambayo tunaheshimu, ambaye alikuwa kiongozi wetu sana. Hata mzee saa zingine mzee akitoroka nyumbani kidogo, yule mtu anachangwa akiangalia boma ni nani? Na mama anachunga. Hata mzee akienda anabaki watoto wakiwa wachanga, unarudi hata after 60 years unapata boma imesimama kwa sababu mama yuko. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao ni wa Jubilee hapa, mama yuko gangari, mama ameshikilia Jubilee, tutawaita NDC na chama itaendelea kuendelea mbele. Kaudhi nyime ni jatend duond bura mar The Service Party TSP Mwangi Kiunjure wacho ni obiro medo siro jotend duond buch Kenya Kwanza nyaka giyud thuolo moromo mar kelo dongruok ne jopiny. Kiunjure wacho ni nyaka tend piny mi thuolo moromo kapok jopiny mawuok e gwenge ma masawa chako chwalo dwaro mekgi. Kane wuoye gwenge mana Nyuki, Kiunjure wacho ni gwandruok mag siasa moseneno chakore ne tim yiero higa mokalo oseduoko piny Kenya chien kod okang' maduong'. Kiunjure nomedo jiwo jo Kenya kata jo kanyo ma Kenya Kwanza mondo miyo tika nyakla kowacho ni gwandruok e kindgi giwegi biro mana medo duoko piny Kenya chien. Serikali lazima tuipatie nafasi yake. Serikali ipate nguvu ili pia sisi tuweze kupokea maneno mazuri kutoka kwa serikali. Lakini tukianza kupigana na serikali saa hii, serikali itakuja kutulia lini na itusaidie. Kwa hivyo ndio tumeamua sisi kama watu ya Kenya Kwanza tutapigana kwanza na wale wako nje mpaka tutulize serikali na tuweze kushikilia William Ruto na serikali yake ili tuweze kuendesha Kenya to the next level ili alikuwa ametuelezea atafanya. Na mimi niko na uhakika rais ako na plan. Maanake hiyo plan iko kwa ndani ya manifesto ya Kenya Kwanza. Na ile plan anatumia ni hiyo manifesto ya Kenya Kwanza. Wale wanasema maneno ya gharama iko juu. Swali ni moja, mmesoma manifesto ya Kenya Kwanza. Mkisoma hiyo manifesto, mtaona how we get out of the problems that we have today. Na kwa hiyo tutafuatilia. Ruto akiagusha manifesto tunampatia tena. Akiagusha ahadi yake tunampatia tena. Na hiyo ndio tutafanya miaka miwili, miaka mitatu mpaka serikali itulie vizuri na maendeleo endelee. Kaudhi nyime moko kuom jotelo mawuok Imbo mar Kenya osidho speaker mar od bura Moses Wetangula kaka jahul wache lo ganda Joabaluya kaka yorido pok e piny owacho ma Kenya Kwanza. Kane gilose kaunti ma Kakamega e gweng' ma Musoli gikoni lemo mar Wetangula mar speaker biro miyo githuolo mar yudo yuto e piny owacho. Ka Wetangula bende okoni twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio en lai makare mar tieko ywaruok makelo liet mag siasa e pachoka. Ambao tumeanza kama viongozi wa Western Kenya isiishie hapa, isiishie kwa harambe. Lazima tujiulize what are our economic aspirations as a region. Tunaona viwanda yetu inakufa na tunataka tuweke zingine. We must speak for the economy of our people. We must speak on our political aspirations. Kuwe wazi
tukue open. Let us declare speaker wetu Moses Wetangula kama Luya Kingpin. Badala ya kwenda hivi kupretend, leta tumalizane na hiyo maneno leo. Sisi tuko ndani ya ODM lakini tunasema tunalipa kodi, kwa hivyo lazima ufanye na serikali. Hauiiti hiyo chama, unaita serikali because it's the government. And there is no country that cannot work without a government. Sisi tunashikamana kama watu ambao ya jamii ya Mlembe, tukiunga mheshimiwa spika wetu. Hiyo ndio kitu imetuleta mambo ya maendeleo. Wale ndugu zetu wote ambao mko hapa, nawaomba tusigawanyane, tuwe kitu kimoja. Acadias amesema hapa tuache mambo ya campaign. I agree with you Acadias, but we must not tire preaching about being one unit. Kama tunafanya kosa, tufanye kama region moja as one. Kama tunafanya mazuri, tusimame pamoja as one. Ewach malit nyakwara Ramogi lit kod kuyo no kwa kanyola more gwenge ma Bamba e kar chungud bura Maganze County ma Kilifi. Kinde ik mar ringre nyithindo abich mano itongi magi bang chamo bolo motimo sum kata kwiri. Yango ne nyithindo go ne otho odiochienge moluore kochako tarik 20 kod 2 nyaka tarik 20 kod 5 dwe mar 7 higani. Kama negi chamo ko tuore bang chamo chiembo obolo mano cham gi ji makwan gi romo 14 tarik 20 kod 1 dwe no. Maitha Kahindi ne loso elo familia kolero ni kech emano heo nyithindo go kama ne ochuno gi mondo gikaw obolo moko winjore ateda mane gitedo magi chamo. Nyithindo mane wito ngima gi otingo Furaha Juma jegni 14, Mariam Juma jegni 6, Sharif Juma jegni 7, Mustafa Juma 6 kod wargi mabathe Idi Charo jegni 9. Jolup ruoth ma Mihirini Lennox Katana lero ni koth osebedo kaonge kendo midhiero manok ma chiemo osekwako jodak makono. Okoni nego piny owacho mar county no chiw chiemo ne skunde ahinya mantiere ward ma Bamba. Mimi ni mzazi wa watoto 8 lakini nimepoteza watoto 4. Na nashukuru Mombasa Center kwa kunisaidia kwa kunilipia bili za wale walikuwa hai na pia wale walikufa. Kwa hivyo ninashukuru kwa kunibebea, ninunulia masanduku zote za watoto 5 na kusafiri pia mpaka nyumbani. Ombi letu ni kwamba rais wetu pale mahali yupo ajue kwamba huku Ganze tuna changamoto ya njaa jameni, si matani. Kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha. Mimi Edi ni mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wa brother. Juma ni mtoto wa ndugu yangu ambaye ameaga, watoto wake 4 wameaga. Hilo ni jambo la kuhuzunisha. Kufikia hapo ninashukuru kwa sababu washikadau waliotusaidia mpaka sasa tuko nao. Mungu awabariki. Kwa hivyo vile vile tunaomba walimu wote wa shule pia wajitokezee wawe wakifundisha watoto kuwaelekeza mushroom gani ambayo inaliwa na binadamu na haitakani kuliwa na binadamu pia. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kila mwanafunzi awe akijua ni kitu gani ya kula, na si kupenda kwao ni njaa ndio wao watoto wamekimbilia kula hiyo mushroom. Mapato yalikuwa kidogo kwa sababu ya hali ya anga, mvua ilikuwa kidogo, watu waliingia mashambani lakini mapato yalikuwa chini. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kusaidia kwa upande wa chakula, ije kusaidie watoto wa shule pia. Kuna shule zingine pia watoto wanataabika kwa sababu ya chakula. Enwachma litainya kwa mondo mi giyud sir to bende gibed kod kwe kindeni ma gikadhe matek. Kawadhi nyima di county ma Homa Bay kama piny owacho county Homa Bay kokale bad migawo mochung' ne aluora dhi nyime gi chiwo tiegruok ne jokanyo e komiti mochung' ne weche lokruok ma kor lwasi kata World Climate Change Committee members kaka yor jiwo ber mar rito aluora kod kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok ma kor lwasi. Tiegruok ma kamano itimo e wards 24 duto manie county no. Ka ward ni kod ji 9 e komiti no mokelo kwan ji maromo 360 ma do tiegruok e weche mag lokruok ma kor lwasi. Jokanyo e komiti no ni kod ting' mar neno ni
neno ni gibedo gi ng'eyo kaka inyalo rito alwora kod yore mag ginyalo tiyogo e rakruok kod midhiero. Mikelo gi lokruok ma kor lwasi, Director mochung'ne ng'iyo weche lokruok ma kor lwasi e kaunti ma Homa Bay, Roy Odongo, okoni tiegruok ma kamano osedhi nyime sub-counties mopogore ka gigeto chopo e counties, sub-counties 9 te. Tiend lokruok mar kor lwasi kendo gin be giwegi ging'e ni tang'o gang'o kata responsibility mane ma gintiere go monego bende gidhi timo mwalo e puonjo jopiny e ng'eyo weche mar information mondo seche ma wakelo paro kata waloso chenro mek donje lokruok mar kor lwasi, to waloso chenro ma address hinyruok mek lokruok mar kor lwasi e mier kuonde ma giaye. Ne wachako nyoro, wasetime Ndhiwa sub county, ne watime Suba South sub county, watime Lau Rachonyo ka, watime Rachonyo East Ramula, watime Rachonyo South Oyugis, kendo watime Rangwe sub county. Chik nyiso wa ni mondo wapuonj jopiny kaka ginyalo dak e yo makare gi lokruok mar kor lwasi. To ahinya ahinya wawacho ne jopiny mondo oti gi weche mag pur masani. Koro sani tich odong'nwa wa jo Homa Bay County mondo watim ng'ato ka ng'ato nigi kare moperform, obed nyathi, obed ng'ama miyo, obed youth, obed ng'ama dichuo, waduto wati uru matek mondo wariwre kanyakla mondo gini endi ok affect ng'ato marich kata ng'at mapua kata nyathi, o affect wa wate seche motimore kama nyaka gi le duto ma wan godo. Owuok kaunti Homa Bay wang'ado tong' kendo adhi e gwenge mag Libamba kaunti ma Vihiga. Gavana ma Vihiga Wilbur Tichilos chako chenro mar bero alwora mar kaunti no kaachiel kod jood bura mag kaunti no. Kaluwore kod chenro no, jood bura mag kaunti biro riwore kod jopiny e giko mar dwe ka dwe e keto ler e alwora e gwenge mopogore opogore mantiere Vihiga. Tichilo mane oloso e gwenge ma Mbale ni otelo ne oganda e chenro mar alwora mar boma no, kama no chiwo siem ne jogo ma ibiro yud ka chida alwora kendo ka wacho ni ibiro gogi fwai ma shillings 1,000. Joala ma Mbale ne orwako chenro ma kamano kendo gijiwo tend kaunti mondo med keto maino e bero alwora ma Vihiga. Tunataka tuchukue hiyo mfano, tuendelee na kuhakikisha kwamba tauni yetu iko safi, na jukumu linaanza na kila mmoja wetu. Ukiwa msafi, kila kitu karibu na wewe ni safi. Hata Bible inasema ukiwa msafi uko karibu na Mungu. Kwa hivyo usafi ndio kitu ambao tunataka tuweke mbele. Na kama kaunti tumesema kila mwezi, mwisho wa mwezi, tutakuwa tunatangaza siku moja ya sisi kutoka maofisini, wafadhili wetu, tuje pamoja na tufanye usafi wa mazingira yetu na miji yetu. Tunafanya finance bill, nafikiri hivi karibuni itakuja kwa assembly. Kwa hiyo finance bill tumesema tunataka kuweka fine, na hiyo fine Deputy Speaker, sisi kama management tumesema ni fine 1,000 kwa yeyote atapatikana akitupa taka. Ama ukikaa mahali unakuzia hapo, unauzia hapo, alafu ukitoka tu jione unawacha unaenda, fine 1,000. Environment is your personal responsibility. So I want to request everybody, ensure where you are working, the environment in which you are working. If it is an office space, ensure that place is clean. If it is your working place, unauzia matunda pale, unauza miwa, hakikisha hapo sehemu ni pasafi. Ya kwa Ramogi wangero kamano kuom medo kete RamogiTV chenro mar migago. Nitie jogo maneno achiel kachiel
kuke Facebook page maro. Erokamano Morris Agunyi wachneno achiel kachiel ka intiere kod Ete Junction, wantiere kod Moses Oluoch bendo wachone na achiel kachiel ka intiere chuny boma ni ma Nairobi no weche manyien mag migago. Dennis Omondi Masune neno achiel kachiel kuke Facebook page maro. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Maxi Handlings Niv Chuma intiere Huruma, erokamano kuom kete Ramogi TV. Awiti Jarodi intiere Rodi Kopanya, erokamano kuom kete Ramogi TV. Florence Anyango aneno oteni kanyo. Dorin Lubasi wachoni yudo wayo makare kendo ipuoyo wa kuom weche manyien kaka dwarore. Minzonia intiere okinyisa ni kanya kata kamano wachineno migago yo maler. Onyango Alan wachoni in Onyango Alan mar Kamata jonyatike owe wuoyo to lemo momigi thin maonge ahinya to jogo mawachoni gin jo UDA. Erokamano Onyango Alan. Odhis Jakadiro weche madiendri dwe mayom ka inte Nyamasaria Kisumu City. Erokamano kuom kete Ramogi TV to kod Goreti Awuor Nyar Adega wachoni neno kendiunyo makare ka intiere boma ma Migori kod ji mathoth modong' moka somo ote gi kanyo. Philo Junior kiwuok Kendu Bay Mabatisita ni mor kuom neno Ramogi TV. Nyakwara mga juang kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moeko ni chenro mar migago. Tingeo kaka chalo mama nyola nate tingeo kaka chalo mama nyola nate tingeo kaka chalo sama koso pesa tingeo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo eskiza code inyalo diyo *111 *343 ash ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mago nagi. Ero kamano. Kangeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. My name is Elias Gassanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have currently, we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Erokamano nyakwara mgaji wangu kuom medo kete e Ramogi TV. Piny owacho dhi chako chenro mandiko jodongo, nyithind kiye kod jogo ma odak kod ng'ol e bwo chenro mong'ere kaka Inua Jamii Cash Transfer Program e chakruok mar dwe mar 9 mar higani. Jagoro maduong' e migawo mochung' ne arita oganda, Social Protection and E-Citizen Joseph Montari oyango mae e lo piny owacho. Montari mane lose gwenge ma Kuria owacho ni mana jodongo ma hikgi oingo 70 kadhi nyime to kendo ok yudi aheri mora mora ema idhi ndike e bwo chenro. Nyiso jodongo mondo ondik obok madwarore mondo ndikgi e bwo chenro mar piny owacho. Dweche 2 mokalo piny owacho ne golo omenda shillings bilion 16.7 mondo chulgo jodongo, nyithind kiye kod jogo mong'ol mondike e bwo chenro mar chudo
ma bende ne oselewo kuom dweche auchiel. His Excellency the President ametangaza, and this one listen carefully because this is what he has said, ya kwamba mimi PS wa social protection ni hakikisha ya kwamba tumeongeza wazee katika ile wazee walemavu pamoja na wale yatima katika ile kiwango ya nini ya ile pesa huwa rais anawapatia kila mwezi ya shilingi 2,000. Wazee mmefurahi au mjafurahi? Nipeleke salamu kwa nani? Karibuni kuanzia tarehe 1 tuna register wale ambao wamefikisha 70 years and above, miaka 70 na upati pension yeyote. Jatend migao mar weche somo Ezekiel Mashogu kaachiel gi jatend migao mar weche tudruok Eliud Owalo kwayo mondo ochwal chenro malony manyasani e kind jopuonjre mantiere skunde ma pacho ka. Mabiro e kinde ma nyithindo noyuore piem mag loso kido mag masin kata robot mane obagi e skul nyiri ma Moi Girls High School. Skul primar ma Mary Show nogolo joloch e kidieny mano mar nyithindo kaachiel gi rawere. Tim ma robo noting'o jotugo kaka Mark Wambu, Taran Mateo kaachiel gi Joseph Kuria. Ka timno biro ting'o nying Kenya tuke mag pinje duto mibiro bagi kind tarik 12 kod 17 dwe mar 11 higani e piny mar Panama. Fabran Faraj, Gift Shalom gi Nathan Gakuru bedo joloch e kidieny mar rawere ka gibiro yuore tuke mag pinje duto e piny mangima Afrika ma milambo. Mayo jopuonjre 100 e kidieny mag higni 8 nyaka 12, 11 nyaka 15, 14 nyaka 19 noyuore piem ma kamago. Kageno nitiere ni Kenya nyalo goyo okang' e weche mag lony manyasani mana ka siro chwal ne skunde ma opogore. Because in that it's like you code the rocket to, let's say, going to Mars, Moon and other. It's particularly the same as to this robot. You code it to take it to various places. I believe it's a good career with the CBC, the STEM. I believe it's something he can work on and become an engineer on that. The aim of this competition is to empower our young learners in STEM and especially through technology. And that's why you can see so many of them building and coding robots here to compete against one another in coming up with solutions to a particular challenge we've given. E weche mag tuke adhula, mor ne jo adhula nikech adhula oduogo kendo koro weekend ka weekend nitie kama nyalo dhi bete mondo mine gonde ariyo kowuok kuom jatugo Rodrigo dakika ma 28 gi Jude Bellingham dakika ma 36 kendo koro weekend ka weekend nitie kama nyalo dhi bete mondo mine gonde ariyo kowuok kuom jatugo Rodrigo dakika ma 28 gi Jude Bellingham dakika ma 36 kendo koro weekend ka weekend nitie kama nyalo dhi bete mondo mine gonde